Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owuok mager gi migawo mar arita ma owacho ni badhore kendo miene kanyakla kod jotelo mamoko gi tulo mag ng'anyo mane otimore pacho ka dweche 3 mokalo. Gachagua wacho ni jochiw arita ema sani tiyo godo e yo ma ok ni kare mar kedo gi josiasa. Oloso bang' ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki wacho ni piny owacho dhi mako jotelo ma itudo gi ketho mag temo loko piny owacho kokalo e ng'anyo mag Gen Z. George Batimi Walera. Seche mano kende bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lero ni komiti mar od bura ne sirikal dhi goyo gono ngoke madito ma itudo kod siro ng'anyo manotimore pacho ka mondo giduok penjo e doho e wi gima ging'eyo bang' obila mag okwach kich timo nonro margi. And I am informed by DCI that high-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kokalo e mbui mare mar X nenore kama oduoko Kindiki ka okoni oganda jo Kenya gin jomariek kendo mong'eyo chandruoge manomiyo gidhi e ndara ka bende onyiso bede migepe mag sirikal mondo kik yie ti kodgi e weche mag siasa. Rigathi koni timbe mag tiyo kod bede migepe mag sirikal e chiwo kum ne jotelo mani kod chung' mopogore weche mag siasa en kido manitiyo godo e ndalo mudho ma ok owinjo bed ni timore e ndaloni. Koparo ne oganda jo Kenya ni e kinde mane gikawo telo en kod jatend piny William Ruto ne gisingo ni ok gibi yie ngang' mondo apisa mag arita ti godo e weche mag siasa. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoni en onge kod lwedo moro amora e weche mag ng'anyo koluwo ni joma chano mar thiche oko ni kod paro mar joka obel kendo gitemo miene kod chilo ka gitude kod ng'anyo manotimore pacho ka dwe mar 6 gani kama ne jo ng'anyo dhi nyaka e od bura maduong' mar piny Kenya. Kaluwore kod oboke ma ogol kod obila mag okwach kich DCI giyango ni nonro margi maling'ling ofwenyo ji ma itudo kod chano siayo oganda mondo wiye owuog oko kendo siro e yor omenda ng'anyo manotimore tarik 25 mar dwe mar 6 mar higani. Jotelo mokwach kich tudo kod chano kendo siro ng'anyono oting'o jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru Mwangi ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi kaka Meja Dong, jaod bura ma Embakasi North James Mwangi Gakuya ma ikoni ne otimo romo e magawa moro e boma ma Nairobi kendo bang' kano dadhogi ne gitamore chiwo simbegi mag ong'we yamo mondo timnegi nonro. Mamoko ting'o George Theuri, Martin Derrick Wanjiru Mbugu kod Pius Munene ma ikoni gin achiel kuom ji mani machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Magi timore e kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka oloso e kinde alam ne ringre jopuonjre 21 manowito ngimagi e Ndarasha e kaunti ma Nyeri ochayo ji machano thiche oko. People of the mountain are very good people. They are very trusting and they are very kind and they are very loving. They return love with the love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. Kakoro weche nenore kama medo bedo makemkem e tend sirikand Kenya Kwanza. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omako chung' ni en mana ng'at migeto kisiasa ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to ramo ni ji manokelo tungni e pacho ka nyaka duok penjo. George Bati, Ramogi TV.